TV. Akawadhi weche matimore Kaonti ma Kisumu eniten Kaonti ma Kisumu koro geto oganda modak gi ng'ol ahinya to joma mine e chenro mar tiegogi e weche telo kod jiwo yoregi mag yuto kaka yor medo bero ngimagi kod yoregi mag daka. Chenro ni chwalo kanyakla gi migepe mamoko ma ok mag piny owacho ka gigeto chwalo chenro no e sub-counties 7 e kaunti no. James Okoth ni e romo no e kaunti ma Kisumu e yo ma achiel kachiel. James, kinyalo winja ka intiere kaunti ma Kisumu, iriyo nade kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, tinyalo mana medo leronwa kotudore kod chenro no ma bende ten kaunti ma Kisumu chwalo. James. Sario maber ahinya achiel kachiel ka wantie kaunti ma Kisumu e romo madhi nyime ma bende kaka inyalo neno kama antie ni wantie gi ji mopogore modagi kit ng'ol mopogore kaunti ni Joyce ma bende tend kaunti ma Kisumu temo matek ahinya mondo kelgi kanyakla mondo neni wechegi mag dongruok kata yoregi mag dak one kaka inyalo migi jip to kod mijing'o mar dhi nyime e medo kata mana yutogi kuonde magidakie kata mana kuonde magitie. Joyce bende tend kaunti ni osebedo ka temo ahinya mar neno ni giloso kata mana kuonde ma chokruok mag oganda midendo gi dho ngere ni social centers sub counties mopogore Kisumu county ka mar neno ni jogo modagi ng'ol mopogore nigi thuolo mar romo kinde duto ma gidwaro ni giromi to kendo gibet gi yo mayot mar neno ni romo makamago odhi kare. Ang'imiya mana thuolo makende mondo alos gi achiel kuomgi kata moko kuomgi mondo ging'iswa anto gin yore mage makoro wang'ni tend kaunti ma Kisumu geto ni mondo chwal kaka achiel kuom yore mag jiwo kod medo bero ngima mag joma odagi ng'ol mopogore. Karibu ang' ni chak kwa gi nyingi kono anto en chenro mane makawuono ungo kai kata madhi nyime. Erokamano, iluonga ni Caroline Agwanda, atiyo e kaunti ma Kisumu e office governor Professor Peter Nyang'nyong'o, His Excellency. County government ma Kisumu timo chopo kare singo mane piny mar Kenya oketo iluongo ni Global Disability Summit 2022 mawacho ni tudruok mar sirkal to gi jiwo okenge gi grube mag jomong'ol. Koro thuolo ni kendo mano chopo kare kendo chik mar piny mangima mar jomong'ol ma wacho ni ka sirkal tiyo to nyaka otimre nade oti gi joma timore nade grube mok mag piny owacho. Koro thuolo ni watimo project miluongo ni OPD's Leadership, Engagement and Development. Tiende ni riwruok mar jomong'ol, telo, tudruok to gi dongruok. Koro project ni endi obedo funded gi CBM Global Disability Inclusion ne group miluongo ni Hope Women with Disabilities, in short HOWID. Tich magitimo maduong' kod kachiel kod county en ni mondo otimruok nade opuonj jogo mane e kor gwenge ratiche mag jok man gi ng'ol kendo opuonj jogo matiyo sirkal bende ratiche kod okenge makare mag chike maluwore gi ratiche jomong'ol. Machielo jiwo joma mine monyuolo nyithindo mong'ol e yor ruecho mane biro tim gi Department mar Health Rehabilitation biro timo mano e villages manitiere ka. Ibiro chak gi Kisumu Central, villages mantie Kisumu Central, bang'e obiro sudo kang'. Machielo en jiwo jogo ma ong'ol mamine e yor keno. Ing'iyo ni ofuku ni nitiere gang'o kata iwuotho itimo gimoro, koro nitiere program mamiyo gi yudo olo moro matin magisirogo ohala margi. Machielo kendo en loso kang' mar jiwo golo wach e weche ma onego bed ni timo kuom ranyisi ka awuotho kata ka ludha ni obet piny ka to samoro igweye kata samoro ikete kuma ok ni kare, samoro kinyal ng'e ni mano en ketho raticha. Koro mano ibiro ketgi kendo bende puonjruok e gimiluongo ni
creating our advocacy on gige jomongol kaka mano kore ne ticket. Okay, koro onego wabro nyiso gi ni onego giti gi dhok mane ka gi rifa gi jomongol, onego giti gi dhok mane ka gi rifa ne kit ngol mopogore opogore kata marit ang'o monego tim, ang'o ma kik tim, chik mane ma support gino mondo time, organizations mage bende mwanyalo medo tudore go mondo wamed dhi go mbele, kaka organization mwasebet kwa tiyo go bende okang' makamano kinde duto en organization miluongo ni Tinada. Youth organization. It's an international NGO. Thank you very much. Erokamano ahinya. Ang' nakawo kinde ni mam ing'iso nyingi tikonwa ni to eke weche misepuonjri kaluwore gi chenro machalo kamae chakre uchak chenro machalo kamae. Kuom nyinga an Caroline Apeyo. Gima sepuonjra kony maseyude Hope Women with Disability en gi konywa korka loan. Koro wamne yudo kaka watingre malo nikech ng'ama nigi disability kane piny tad piny. Ko chak ting'e malo, tembo tingre malo matin. Koro kanye ma Hope Women with Disability osekonyowa ahinya. Erokamano ahinya. Ka wadhi nyime, in bende nyiswa nyingi kono to gin chenro mage kata geno mage ma in go marano ni konyruok ma kamae bro goyo kodi okang'. Okay, an kachake nyinga iluonga ne Mildred Auma Howard ka ne treasurer mar group ni. Mokwongo ago erokamano ne CBM Global Disability Inclusion ene momiyo wan ka odiochieng' ma kawuono. Kaluwore kuom fund mane gimiyowa emomiyo wayudre ka agone gi erokamano. Kendo ago erokamano ne partners duto momiyo gini obedo odiochieng' ma kawuono. Koro ber mana seyude Howard mokwongo omiyo ang'eyo raticha kaka ng'at man gi ng'ol, kech wang'eyo ni nitie ratiro mochakore malo international Africa to gi Kenya ka. Koro raticha ang'eyo maber. Kasto kuom Howard omiyo kata jaoda bende ebe osebedo trend on weche mag ng'ol ma ok onyal neno ka ng'ama nigi ng'ol raticha iketho to ling'. Koro mano be ber maseneno kaka ng'ano man gi ng'ol. Alafu ber moro maseneno en ni wang'eyo kaka wanyalo dak e community. Choncha ne stigma ne chandowa kabisa. To through puonj mwasebedo kwa yude Howard ka, omiyo sani wang'eyo kaka wanyalo dak gi community members. And then itiere pesa moro ma nichiwo matin e group, loan moro matin. Koro kuom pesa matin mane wayude group no, omiyo asedongo kibiashara. Osegola kamoro to keta kamachielo. Koro Howard to sekonyowa mang'eny. Koro amedo kwayo partners duto kamoro amora ma gintiere. Umed jiwowa, umed tiyo kodwa kamoro achiel. Kendo agon nyaka amedo gone Global CBM be amedo gone gi erokamano. To wiyo ok nyal wil gi Ramogi TV. Ok yot mondo wayud TV channel manyalo air out views wa mag person with disability kaka koro utime kawuononi. I'm very grateful and I'm very thankful. Thank you. Erokamano ahinya. Joyce kapok watieko, iwinjo ka giwacho ni gitiyo machiegni gi migepe ma ok piny owacho mar neno ni gichwalo chenro kata mana deo weche ma medo bero ngima mag joma odak gi ng'ol e kaunti ma Kisumu ka. Ang' nwa ka odak achiel kende wawinj duond gi bende ginyiso to chenro mage ma un go. Jatelo ang' nyiso nyingi migawo mitiyo go to kod chenro ma un tiyo go to kod samoro kwayo munyalo medo kwayo mar neno ni uchopo ne jogo modak gi ng'ol mang'eny kata mathoth moingo kae. Erokamano. An iluonga ni Roy Douglas Otieno, and Director Martinada Youth Action Africa. Hope Women with Disability en organization watiyogo gi Kisumu County Government gi technical work room matimo issues with disabilities. To gima duong' mwakelo en wakelo wach miluongo ni ngima mar obwongo. Ji te mantie piny ka including persons with disability gima mar obwongo nyaka wang'e ni gin gi ngima mokwe. So mane gima wakelo to wang'iyo ni inclusion botimore, because issues with disabilities yudo ka ni problem, yudo ka jok mane gi disability ok nya access number of things. So watiyo gi government, watiyo gi organization da dwok ne CBM erokamano, adwoko ne county government erokamano ni technical advisor to the issues of disability with working with the governor. Erokamano nikech
gimage timo nik maduong wasewinjo gimage dhi timo project maduong ahinya ada kwa oganda ni mondo gi reach project ni mondo mi okonygi on yudo issues make civic education nikech public participation persons with disability nyaka participate public participation so mae gima duong mawacho ni gi reach gi mondo mi giyud rieko gi to kendo daer mondo mi organizations mang'eny matiyo oko kuchocho gi reach this whole mondo mi wati together kanyakla mondo wa ensure ni persons with disability be gin gi ratich gi monego be ni gi yudo ndi gik mang'eny mane county monego be ne gi yudo nego be nitie tenders magi be gi yudo magi gik moyo no push watimo advocacy mondo gibed part and parcel of the community. Thank you. Erokamano ahinya. Joyce, mana kaka isewinjo mage chenro ma Tent County ma Kisumu kaachiel gi migepe mopogore opogore e alwora kata mane county ni temo timo mondo ni omiyo ne ni obero ngima kata dak mag jogo modak gi ng'ol e county ma Kisumu. Chenro ni kama wantie ni odhi nyime Kisumu Central, kar od bura ma Kisumu Central ka bende kwan mag jogo moseyudo kony kokalo e chenro ma kama oheo 30 to chenro bende kalore gi weche mosefwambo ka chakre ne wachak bet kae ni chenro ni idhi chwal e sub counties te 7 mantie county ma Kisumu ka thor wach maduong kata wach maduong magitemo chwalo oko kanyo ni oganda duto jonyuol jogo duto te modak gi ng'ol mondo mi owuog oko mondo ti kanyakla gi piny owacho kata Tent County ma Kisumu mar neno ni ji duto oyudo kony kendo duond ji duto owinj e yo makare kaka chike dwaro. Joyce. Erokamano ahinya mano James Okotho kowuok e kaunti ma Kisumu. En chenro makare ahinya ma bende itimo kanye kaunti ma Kisumu mano mar jiwo mine modak kod ng'ol e kaunti ma Kisumu mar mondo mi gijiw yuto margi ma pile ka pile. Nyaka Ramogi bende nyalo paro ni odiechieng' ma kawuono mana kamedo paro ni King Charles III kaachiel kod Queen